Koro wadonjo weche mag tuke. Francis Kahata ne oloyo gonde mokwongo kaka jatugo mar KCB, gol mane omiyo KCB loch e tugo mane obedo e kindgi kod tim mar Posta Rangers e alap ma Kasarani Annex odhiambo ma kawuono e tuke mag lig mar adhula ma pacho ka KPL. Posta Rangers noyudo thuolo mar loyo gol kowuok e opich achoma e dakika mar 40, to kata kamano jatugi Trevor Teddy ne owito thuolo ma ok oloyo mpirano. Duoko ma kamano koro omiyo KCB ochikore nyaka e thuolo mar auchiel kod points 25 e chung' mar lig, ka klab mar Posta Rangers pod omako thuolo mar 11 gi points 22. Kalibolilo ameifikia Trevor na Pilato wa mchezo anaamua ni mko. Main problem ya timu yangu imekuwa kufunga. Nikiangalia vile tumecheza, sisi tumecheza vibaya, tumecheza vizuri. Tumetengeneza nafasi zaidi ya 5. But kitu tu imekuwa ni makosa na hatujafunga. But at least tumefika mbele ya goal ya opponent. But makosa ile tunafanya ni kufunga, ni kuomba tu wachezaji wangu tuko nayo calmness, tusijaribu kuharakisha. Na chance tunapata tu score. Kwa hiyo jaribu tu kwa kitu scoring chance yetu. Juu tungefunga bao moja, hii game sikudanganya tungeshinda. Nikilinganisha hii mechi ya leo na ile ambayo tulicheza na Nairobi United, leo kidogo imekuwa ngumu. Unakumbuka kuna wale wameumia hawakumaliza mechi, kuna hali ya kusuasua tulikuwa nayo, so nafikiri imekuwa ni mechi ngumu sana, lakini nashukuru Mungu tumepata point 3. Kila mmoja wetu ambaye anashabikia KCB, hii ilikuwa ni ya kochi wetu mkuu Matano, manake tulifikiria maybe tungemliwaza na ile ushindi, ile mechi ya Nairobi United, lakini haikufanyika. Lakini vile tumepata hii ushindi, hii ilikuwa ni yake yeye, manake wajua tena mtu akimpoteza mpendwa wake kidogo hali ikui mzuri na kwa kuhuzunika, kusononeka, lakini sasa hii ushindi angalau inaweza kampatia furaha.